Tend bodaboda e boma Homa Bay ogolo ywak ewi medruok kuo mag apiko e kuonde mopogore opogore bobano. Ka gikoni nitiere jomaundu moko masani otuch kwalo apikni e kuonde ma gichungogie. Kotene gi kod jakom riwruok ma joboda e kar chung' od bura ma Homa Bay Town, Richard Opiyo, gikoni jokuoge ofwenyo mayo gi apikni odiechieng' e kuonde ma ichungogie kamoting'o osiptal ma Homa Bay, alap tuke mar Raila Odinga kod chirni mopogore opogore mantiere bomano. Gino mosekelo luoro e sekta no. Giwacho ni apikni buora bende lal e rombe magalamoro kod tuke ka gikoni odiechieng' manyoro apikni ariyo nyokwal. Kiwe apike ndara kujo kiduogo ibedo ka apiko osedhi. Mano bende wawacho ni nitiere jok moko kito kanyo makibiro kanyo wenegi apiko nyisgi ni ma apiko na kitieko suguli mari tibiro kawo. Wan gi kuonde machalo kadho nam paya mago kuonde ma targeted ma apikni osebedo ka apikni lale. E dho nam kanyo waseluza apiko manos less than 7 pikipiki. Kidhi e dho hospital kanyo waseluza apiko ma ok tis ne apiko madhi koro sani madhi 4. Kidhi stadium kacha ibiro yudo ka nitiere ka function nitiere ka ng'ato biro yudo ka apiko ne onge. Waseluza apikni ma ok tis ne apiko 4 kama. Wita apikni 2. Achiel nolal Gotrabuor, achiel nolal Homa Bay High School. Kuma maber manolal Homa Bay High School watrese mwayude mana yo Uriri kocha. Kendo suspect nitiere e custody mar police. Wakwayo bila ma Homa Bay ni kwa kata wadhi mondo ginyiswa ni to gisetimo nonro maromo nade, nikech ng'ano waseyudo ni ok en jariembo ma Homa Bay, en ja Homa Bay ka. Wadwa ng'eyo jok ma gikwalo ga apiko mondo kuo mar apiko ni wadwok chien, nikech ok wanyal tiyo matek kwa kawo apike loan to jomoko to biro to kawe mayom.